Mad Nyasaye med hoyo chuny familia mal Florence Robert kachiel kod jowere duto anyuola wede kod osiepe mage. Kawadhi wach mabende omulo achiel kuom ni ringre jaduong' Joshua Aoko ma en wuon jafwambo marwa ma Mombasa Juja Aoko ne wiki kawuono e dalane manitiere Adiero e Karachuonyo e kaunti ma Homa Bay. Jotije mag Royal Media Services ne ochopo mar kuyo gi familia mar Aoko kendo konyogi e ko ringre jaduong'. Jachung weche Jael Lieta kod Alan Obiero ne otelo ne kweth jofwambo ma bende ne oriwo kodaka mago mawuok e tesende mamoko. Mosenindo jaduong' Aoko opar kaka jago mane jambola kendo mane ni kod chuny maber. Ringre jaduong' Joshua Aoko ma en wuon jafwambo marwa ma Mombasa Juja Aoko ne wiki kawuono e dalane ma Adiero Nyakwaramogi e kaunti ma Homa Bay. Orang'eni olit ahinya to chutho ne joka Aoko, ne joka Sum, ne joka Omuoyo, to gi ji duto ma kawuono yoro kaendi. To kata kamano an appreciate ni jaduong' ne en jaduong' marieyo wach, jaduong' mong'eyo wuoyo, jaduong' madimbo wach, jaduong' manigi puonj. Koro en lit ne family ni wawito jaduong' ma kamaendi. To komachielo bende en mor to celebrate life ne nyaka nodong obed kodwa ma wadong mogik sama kama. Mosuru kendo magi mag Nyasaye mana kaka ne bicho wacho mane kama waduto warieyo. Watimo mos Aoko ang'eni pok obudho kane wantiere kendi ka wakowo mama sani wabiro wakowo baba to mago duto mana kaka iwacho ni en chenro mar Nyasaye to wan kaka dhano wabedo gi lit e chunywa. Kik ibed gi luor bedo gi lit e chunyi nikech nyaka wakale to kisetieko misewinjo lit mane makori wacho ni koro we achangi mondo ngima odhi nyime. Ngima odhi nyime ne in kod familia mari duto te.